Nyasaye nomiyowa rais mohero kanisa. Kendo kapok nobedo kata mana e kom, ne en ng'ama ohero kanisa. Kendo kanisa no ema ne iyudo ka kata josiasa mang'eny ne temo kedo kode ni odhi e kanise, ochiwo pes, kapok obedo rais. To kobedo rais, ne ok oweyo tij, tijno. Ne pod obet ko support kanisa kendo noramo mochung' kidete mowacho ni abiro chung' kagolo chiwo ka oyudo ka ji wacho ni ok onego ogol chiwo e kanisa. To noramo kabisa nyaka kata sani pod oramo. Rais marwa en ng'ama ohero Nyasaye, en e background mar Nyasaye kabisa. Omiyo kata mana ywak mar jodolo ni osewinjo kendo ang'e ni odonjo e ite. Korka kama itemo penjo ni o weche mag gik matimore gi dipo ka samoro sirikal ema obet ka ok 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 nen ayanga mondo one gik matimore gi mondo okonygi kapok gitimore. Ayiera kodi ni mano en adiera nikech kanisewa duto mana nie kind ji kendo arita kwe magwa ni kuonde te. To nikech samoro gimoro nyalo timore ma keth gik mang'eny nikech samoro ng'ato nie od dolo ka to koro ae chike mag muma, oae chike mag Nyasaye. Koro oketo chikene mine ka ng'ato timo gik moko ma koro didhieri nono. Aseneno kata ka kuonde moko Saron, moko samoro dhiera king'iyo kata social media, aseneno moko ok adwa nawachi. Tineno ka ng'ato yalo korwako law mine, gi wuoche miyo. Kendo akia ni ma to koro yalo ne ng'a joma nade. To gik matimore e social media ok awach ni gin adieri te but gin example kuom gik matimore. To gik ma kamago ema towo wach Nyasaye. Koro adieri chutho e kanisewa iyudo ka wan e kind ji monego bed ni kata jowadwa mag arita kwe mochako jodong gweng', chief, assistant chief kadhi mbalo kamano onego ng'e ni kanisa man dala ng'ane ni en kanisa moriere. Kata koloso chokruok to ka dhiye to aneno ka gin ji moriere ok ohiny nikech oganda mwayalo negi magi bende oganda ma sirikal orito. Wan warito gi mana kuom chuny ka wayalo negi kendo walamo negi to sirikal orito waduto nyaka gin bende. Koro omiyo wan bende arita mar sirikal no ber kodwa kabisa. Omiyo kamiwacho no ariwora kodi ni onego gigo wang'gi kendo ging'iwa ni to ang'o matimore e kuonde mwakete utewa mag lamo gi kata ei udi kuonde ma wantie mag lamo gi. Erokamano ahinya. To adiera makende Bishop Odera, wang'e ni mbui tinde obiro koda riekni mopogore opogore. Nitiere moko ma samoro nyalo bedo ni gin generated gi AI. Kata kamano, kanda miwacho ni to en kanda kata an ma aseneno. Nitiere jadolo moro ma to dawach ni madichuo morwako pumps kendo wuotho gi skirt. Koro gin riekni mobiro to akia ni gin AI koso gin gigo eko mabende timore ka bende gitimore gin wach ma dimak ng'ato nono. Kata kamano nyakwar Ongejwang' par ni ote ioronwa.